Kadhi nyime eni jogo manie sekta mar gero udi okoni lwar mateko siling mar Kenya pimo kod dola ma piny Amerika kaka orocho chendo mag gedo to chutho kaluwore gi nengo mwandu mag gedo masani ong'awre pacho kaendi. Kane giloso romo magala moro mag Bage County ma Mombasa, jolony koni jogo magero udi onego tii gi jogo man kod lony mar gayo wach udi mure kendo puodho ni mar ogergi kod jogo maonge lony. Seche gogo tend National Housing Corporation koni achiel kuom midhieche mosemono chako chendo mag gero ute manego yueyo e counties mamoko en nok mar kuonde gedo. Gijiwo governors mondo yangi lope manyalo tae chendo makamago mag koni geto chiwo thuolo mag tije ne rowere to kod medo ute dak manyasani manengo gi ogonyore. Rising, it would be ignorant of us professionals not to tackle that event and how to create tactics around how to survive and to ensure that the construction industry doesn't continue suffering. So what I'm saying is that the county governments, when they give us land, we should be able to do. That's what we are saying. Of course, there is something else about the debts with the defunct local authorities or the corporation, 2.2 billion. We are very happy that recently, Taita Taveta County was able to pay 19 million. Kisumu owes 1.4 billion. They are trying to give us land, and we would like all the other county governments to emulate that and pay all those debts to be. That is the money that we also go towards that affordable housing. The rallying call is to call upon professionals to provide the best, their best. QSs are expected to support the government.